Oscar bedwa wacho ka ok sound ka ng'ama bed ni koro abiro ka mondo mi support sirkal. King'iyo sekta mar transport onge kuma inyalo wache wach dongruok kamoro amora ma president nitie kata ma jotelo nitie kata ma governor Oscar nitiere kich odwa dhi bedo governor ma Siaya kamoro amora minyalo wachno onge kuma iwache wach dongruok moko wach ndara. Ndara ni platform maduong' ma workers ma jo transport tiyogo onge kuma inyalo, in fact iyudo ka investment mar piny dhie ndara te dhie investment mar ndara. To king'iyo sani dong nwawuoyo ka wach ndara ma Mamboleo kadhi nyaka Chemelil. Ndara no king'iyo bech ndara no thoth jok mobiro tiyo kode en piki tuk to kod jo matatu public transport. King'iyo bech ndara no kilomita achiel mar ndara no dong clear dong wacho ni nyekale kilomita achiel mar ndara no manyekale no kilomita achiel kende en oktenne milion 60 kata 70 kilomita achiel manyiso ni pace mag sirkal kata pace mag jopiny thothne dhie a movement of goods and services ma jogi matiyo ema ni seche moko jok matiyo transport wigi wil ni investment maduong' mar piny owacho dhi konyo kuma koro gine magitimango gima kech ka ndara ber to koro mtoka bende kata ng'ama riembo bende yudo ka tich yot to jawuoth bende yudo yot odhi mapiyo to parie ni kilomita ma ok ang'e ni kilomita di ibro nyisa ni are Chemelil nyaka Mamboleo en kilomita di tigo gi di milion 70 kanye kuma kawe pesa mang'eny moloyo ma adwa ni mondo mi jo transport uju be ni thuolo ka thuolo gigone sirkal erokamano nikech ndara ema gitiyogo to kende ema kelo yot gima chendo e transport ka gimbe giwe mibadhi to gi cutting corners nikech sani koro ng'anyo makore wacho ni en mana misunderstanding mekindgi e kind jo matatu gi jo apiko gine ma gi frustrate each other nikech jo apiko ni bende dwaro mondo mi oyud ji otimango oter kucho jomoko bende keto kana nyaka musmal e ndara mondo mi ka matatu biro to timango ofungre kaeto gibigi gikaw jowuoth giter kama chielo so magi gin gik manyaka gilosi but in terms of infrastructural development mar piny king'iyo kiweyo wach stima the next important thing en ndara onge piny manyalo dongo be kata Singapore ko bichopo ka stima gi ndara onge to ma en investment ma sirkal timo ma kata koro giywak ne sirkal ni kene jo apiko timo gi kama and all of that en gima unyo be nigi chako gi goyo erokamano ni actually piny owacho timo the most important investments one of the things